Kwa kanyo ni migao mar omenda oyangore ni osekwa mondo mi ogol omenda maromo bilion 1.3 mar konyo kawo ting' mar ik kod thieth mar jogo manowito ngimagi kod mago manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar Sabasaba. Maendi oyangi gi riwruok mar rango lokruoge mowinjo timne obila kata Police Reforms Working Group mosebedo ka timo nonro e wi ng'anyono. Gidwaro ni duol mar IPOA bendo tim nonro e wi obila manotiyo marach kendo tiyo gi teko mathoth e kinde ng'anyono kendo gichiw nyaka ripot. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. En juma achiel nyaka ne bag ng'anyo mar Sabasaba e pacho kae. Ng'anyo mar riwruok ma kedo ne oganda oyango ni ne olal gi ngima oganda maromo 38 kama oting'o mine 4 gi nyithindo 2. Moko kuom jogi ne magino mako kata obedo ni ne gionge e ng'anyono. Riwruok mosebedo karango lokruoge munjo tim e migao mar obila, the Police Reforms Working Group Kenya osebedo katimo nonro e wi ng'anyono kama ne gitwake gi joneno mane nitiere kuonde mane obila rakore gi jopiny. A fact-finding mission that we undertook to Kajiado County, which was of course one of the areas in which the highest number of fatalities. And just to mention the 38 deaths that have been recorded by the Kenya National Commission on Human Rights essentially tell us that this was the most deadliest protest, I think, in the last year or so. It is over half the number of people who died in protests in 2024. So 38 is a very high number. Giango ni kwetho bila moro mane okorwako lepo bila kendo ne tiyo gi nyamburko ma onge namba na ochwado ganda gi magina e kuonde dak Mangong, Kajiado, Rongai, Kitengela kod Kiserian e Kabange. Nyamburko mag ambulance mane one kaluwo nyamburko mag Subaru go no biro tingo gi kachich koro nitie ni ne gitiyo kanyakla. Gidwaro mondo mi duol mar IPOA otim nonro kendo chiw report makare ne oganda. IPOA should urgently conclude investigations into the 38 documented deaths, over 500 injuries and other abuses, and should publicly share its findings and also preserve evidence and move very quickly to intervene to preserve evidence in places where killings and severe injuries have been reported. Riwruogno osekit buche moko ma odonjne godo moko kuom jogo mane omaki kaluwore gi ng'anyono machalo kaka njore ka bende gikwayo doho mondo mi kik geng'ne achijego kapok oyudgi ketho moro amora kendo kik tuon gi rambun. 31 of the protesters were charged with terrorism charges, contrary to Section 118 of the Criminal Procedure Act and Section 180 of the Evidence Act, and destruction of property riotously contrary to Section 253B. What this means essentially is that the charges of terrorism are not backed by evidence in the charge sheets. This is the concern that we have. Giseo josiasa kuom golo weche moko ne obila kanyisogi kaka unjo girakra gi jong'anyo ka giwacho ni obila ni kod chike gi marito gi giwegi ka bende gidwaro mondo mi od bura orido kenge mag rito ngima oganda. The orders to shoot to kill, the orders to shoot to maim by the President, the Interior Cabinet Secretary and also the National Defense Committee chairperson were all unlawful commands. They are unlawful because the National Police Service is an independent agency. It is governed not by the instructions of the executive or parliament. They are governed by their own National Service Act. Bende gidwaro mondo mi sirikal okaw ting' mar ik mar jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyogo kendo ochul nengo thieth ne jogo manoyudo hinyruok mathoth gi pod nitiere kuonde thieth. In the wake of these events, the National Treasury has reportedly been asked to release Kenya shillings 1.3 billion to settle outstanding bills owed to private mortuaries following a sharp increase in unclaimed bodies during this period. Riwruogno oseo piny owacho kuom rem keto pek mowinjore ne arita mar oganda to kar mano gisebedo ka gitiyo gi obila marach mar monjo oganda e kinde mag ng'anyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho kete nyong'ong kuom nende omenda ma